Ok wadwar reactionary measures ma ji dhi normal case after flooding case department mar meteorological nowacho ni gini nyalo dhi nyaka January. Ka gik dwe mar adek a tineno ka dhano dhi wuok dok kacha. Iwi? Kendo ka koth chako chwe the same same Giwuok thing. kendo. Iwinjo? Pesa omenda manochiw be jogo chamo. Nitiere kuonde malit ma kata Red Cross chiwo omenda. To nitiere double allocation. Red Cross ochiwe to county chiwe to mar county ne ng'inyo they don't account for mar Red Cross ni. Koro wadwaro gimiluongo ni permanent solution. Wabede gi lony masani. Wan gi lony masani nyaka drones. Drones nyalo fuyo kae. Iwinjo? Manyalo wuotho ka ng'iyo ni ere kuonde mwanyalo konyo. Mondo gigi seche ma koth chwe to wakawo wakawo pi wanyalo tiyogo ndalo oro. Ndalo oro be ka nitiere wan gi solar energy manyalo konyo piny. Yeah. Ok waketo dhok e offices mondo obed ocha omadh chae to dhano hinyore. En gima rach kabisa. Aya. Yeah. Nyakwa Ramogi Jwang' iwinjo. Ok oket dhok e ofis. Ofis mopogore opogore mantiere kacha e county ma Kisumu. Kaw ne uru ting' maru. Gavana Anyang' Nyong'o kaachiel koda ka jalup mari mano Matthews Owili, jaod bura ma Nyando. Mano kama untiere kar kanyo. Nyaka jogo mopogore opogore, mano Jared Okello, jaod bura ma Nyando, nyaka MCAs mantiere kar kacha. En ang'o mutimo ne jou ma nyaka sani koro ywak ni kata limbe motimnegi kacha malong'o onge. Ng'ama migi direction kacha gin mana gi ruodhi, mago chief kod jolupgi, mago mantie kacha masirogi. Ting' mane ma intiere go sani kaka jatelo? Iwacho ni e kinde machalo kamagi ema jatelo chung' malo kendo inyalo kwane e kind jotelo wetege ma bende osechung' motegno gi joggi e kindegi. To ok mana rito ka masira osewuok e koka iwuog kendo ichak choko kendo kigoyo kori kuom gino ma isebedo ka itimo. Time sani. Kawe uru ting' maru. Wan wasetimo sigana kaka Ramogi TV. Wuoge uru udhi e gweng'no mano ma ombaka. Gwenge mopogore opogore e gwengewa, mago ma Kaluo, nyalo bedo ni en Siaya, Kisumu, Homa Bay, kata gwenge ma Nyatike kama koro bende tuo bende koro muoche ka gi ka. Winjo kata gwenge mopogore opogore ma Lamu bende wawinjo kar kacha, Kilifi bende rango kaka ginyalo tieko weche ma muoch kaluwore kod bedo gi, gi koth mapek kod pi oula mabedo medo bedo e gwenge mopogore opogore. Sa odong' dakika achiel romo sa ariyo, ang'e ni nitie gik mathoth ahinya ma bende ioro kar ka, waduogo mondo mi wasom otego ka wasesomogi, wadonje tielo mar ariyo kendo tielo mogik mar twak marwa ma wantiere godo okinyi ma kawuono e chenro.